Nyakwara moge jwango yore kendo machiegni kinyi makawuono kae chenro mar rupiny dhi nyime kae ka wan gi twak mar chal mar piny Kenya okinyi ni makawuono kawarango kama piny Kenya ochung'e adhi bedo kaka tai nyinga Cleopas Watch ja Kisumu ka Nyakwara moke nyaka sango kawarango kama piny Kenya ochomo ma en chal mar piny Kenya nigi welo kae adek mosechopo ka Nyakwara moge jwanga mingi thuolo mar mondo migi mosi oganda luo kinyi makawuono gwenge magi wuoke opogore kawuono an gi morne mar achako malo Siaya to wan gi Homabay wan gi Kisumu koro Kisumu ka wadhi bedo jariyo nikech an baa Kisumu kendo machielo bende Kisumu mana kama wantie kar kae achiel kachiel arwaku e twak okinyi makawuono e rupiny machiegni uru duto achaka kod Oscar Omondi ma jalony weche mag siasa. Oscar oyawre kendo machiegni oyawre Cleophas gi joma neno e wang' jowi ni kwara muga jwang' kod duto magintiere amoso kawuono gokinyi kendo an gi mor mondo ago mbaka kawuono gi wuod Homabay kod wuod Kisumu Kano wuod Kano nyingi ne machanganyisha nyingi mwa Nyamori ni yes. Aro gi machiegni Oscar bende Jose uchiwo makare Siaya uchiwo makare Siaya ber emna ni twak mar siasa masani Siaya ing'iyo gi wang' tiang' mopogore gi weche madhi mbele masani. Madhi mbele Siaya ing'e ni governor ma Siaya okawo position in national politics koro nitie jok ma seche ma wuoyo to nying Siaya kidhi Google kamoro amora tiboneno ka obedo mention many times nikech position mar a political discourse mar the national position ma governor ma Siaya osekawo gik madhi mbele gik mancha wadhi neno mbele Kitengela kod gik ma pod dhi mbele mamoko bende nitiere koro ODM linda mwananchi gi linda ground again party leader bende mar linda ground bende senator ma Siaya koro weche ng'eny Siaya sai matin erokamano MDG bende ground MDG bende kampera go mapek ogoja go Siaya matek nyoro ne governor yero go en governor ma in waiting gi MDG ticket David Ochieng koro Siaya activity ma politics totai wabija ne nyoma beto chal nade wakili Peter Simba Wasaga oyawre machiegni oyawre ahinya mor mar biro kae kod twak gi jopiny sama mach ochor kendo liel malit ahinya kama jo Homabay wan maber wadhi maber in terms of ngimawa to in terms of politics bende sani are by elections ne timre Kasipul aneno ka pod tension odok piny nyoro tim yiero mag ODM aneno ka nyadendi moro maya Suba South kocha Lucy Manyala noyier kaka organizing secretary korambe akaw nafasi mar congratulate mar representing Suba Central kata Suba South in terms of constituencies telo mar county ma Homabay mar ODM but apart from that wan gi lweny mosewuok mwadhi wan e court bi wayuak ni jok moko lornegi Kiful jok moko ni Mombasa but wantie lweny jok mani Mombasa jok mowuok kan Kitengela wegi nokobora inya kodi Wasaga nikech kanyo iwuok Suba South yes jod bura mari nitie mano Karoli Omondi en team achielo ka olinda wananchi governor mari linda ground chal nade ground to ber an jo Suba wengeni wa joma riek wang'icho matut ahinya inyalo paro ni kata higa mar 2000 and the run up mar 2007 ne wayudo ng'at manobedo assistant minister for finance ma was our member of parliament Zadok Madidi Siongo ma ne otiyo gi PNU at that time he was very good kendo ne gi development lakini kane yiero chopo ground nong'udhe oko atemo wacho niya Karoli manokoko dhi e UDA ka ji tego nduru sani kendo neno osiep Ruto manowacho ni nodhi manyo development ang'o ma sani koro manyo united opposition selfish interest
ang warange karakaya ni to ang duoke yo machal nade antire ka bende koda wukano nyakoro mojoang Kisumu County an ka koda wakili Joshua Nyamori wareke no machiegni jo Kisumu winjo ni chiwo nade kawuono ya ore oluoch jo Kisumu chiwo maber ingeni jaduong' Raila Amolo Odinga ndalo moko ne nyisowa ni ka yamo miluongo ni yamo marahiti obiro mapek to nyaka oganda yud kama ohinga mabuore. So aneno ka Kenya wan ga hiti makudho koni gi koni. And wadwa ni mondo wa clarify ni to ere kama wanya buore. Mondo wabedi ma oganda, especially oganda ma joka nyanam. Nyalo bed ni okoinyore, but at the same time giyudo ka gidhi mbele. Omiyo I feel ni weche mag akere kike ma siasa ma wantie ni mbaka ma kawuono biro konyowa mondo wang'e ni to en ni wadwa bedo ni wana jong'anyo gi bakidi e ndara kama bang' ka ji osebakidi ong'anyo to joma oyudo ni ohinyore kata joma otho gin mana nyithi luo koso wadwar ni mondo wabed part of gero sirikal wabede kami ipogi kuon mondo kuon no wa make sure ni kuon no odhi ne jowa mondo jowa be ocham kuon ma Kenya ge tedo. Kisumu ni ukwe ahinya kwa winje Kisumu ka jini ground gilenda wananchi Kisumu ise winje ni Kisumu ngeni adongo Kondele to Kondele kanyo mipimo go temperature ma siasa ma Kisumu to ni neno ka ker no biro ma jo Kondele no rwake ma jo Kondele nyise ni ok iwuogi wadwa ne wuoth kodi nyaka stage ka wanyiso Kenya te ni in wuodwa in emwadhi kodi e lweny. So Kisumu osekawo laini. Kisumu ni broad base kendo Kisumu dhi mbele gi President William Ruto. Aneno ka pod Oscar onyiswa ni to korgi kocha pod gin akere keki wanto wasekawo laini ka Kisumu. Erokamano ahinya kama gintie akere kiki kanya koromo gi joma chako sani kod sigana ni molosno ka kod nyawadwa Walter Nyambaga mae kotenore kod ng'anyo mano ne en romo mano mar siasa mano tim e kaunti ma Kajiado e boma Kitengela kendo kanyo romo no kane otore noweyo ka ng'at achiel bende koro nowito ngimane winyane sigana ni kato bang'e oduoge Twak. Kardak Makitengela oyudore rameny kendo kama tinende en tulo manyo muoche kinde romb siasa manyo bagi alorano kendo ma okelo tho mar ng'at achiel. Jago marawera manyinge Vincent Oyaro ma jahigni 28 kendo wuon nyathi achiel manyo wito ngimane ka okale lisasi manyo bae kinde no. Nikapigiwa simu na rafiki ya bwanangu akaniambia bwanangu amepigwa risasi akivuka barabara kutoka kazi. Akikumuuliza akaniambia jamuona ndiye anaenda kumuona. Kufika leo ikabidi tumtafute kwa mochari iko karibu Kitengela hatukumpata. Ikabidi tukuje mochari tukaconfirm tukampata. Tumpata amepigwa risasi kwa jicho imetokea nyuma. Bana polisi, hakuna polisi anakuja kuchukua mwili. Ndio tukaambiana kama vijana mwili ichukuliwe ipeleke kwa barabara. Ne walimo Kitengela kendo mar neno karmasira manyonege Vincent dukni maka kata kamano oyaw kendo chenro dhi nyime kaka pile. Report yango ni Vincent nyogo lisasi kar sa 11 odhiambo mabang'e to simu ne odonjo ne minode. Osiepe Vincent lero chal mar wach motelo ne tho mar jagono. Huyo mzaka uliza kama wanaweza tubebea mwili wapeleke tu basi pumzike juu ashakufa. Tulijibiwa kwamba tuongoje vijana watulie ndio watabeba. Joked ne ratich oganda to oseoduol mar IPOA magiwacho ni osenyiso nyawo e tijgi kata odoko ni nonro nyiso ga obila makelo masira makamago. We are asking the Inspector General of Police, we are tired of your statements that every time a young man is killed you keep on claiming that we await postmortems and after postmortems we will arrest. Bende giseo gai mar obila ni osemana bedo kaoling kamonj timore e romo mag siasa. Bang' familia mar yango ringre e karkano ringre ma Nairobi Funeral Home ne gidok kende tesendo bila ma Kitengela kanyakla kodo kinde magi mar goyo report kendo kairito nonro mar biro.
Nyakora mojang mane kama wantiere kakae Oscar. Gimo timore Kitengela. Iwacho ni ng'anyo moro amora kata siasa moro amora ok en ageta mar ni ngima olal. To gigi timre kendo aneno ka ginuore kinde ka kinde. E kinde ma gigi timre to kwa winj duond josiasa ka wuoyo ahinya motegno. Sani wacho ni mise mar broad based maduong' mokwongo en mane noket agenda parka piny. Achiel kuom gin en mano mar compensation. Jok moito ngima kata jok maratiro ma ginorochi kindegi. Bende paro ni en dok chien ahinya e sirkal ma bende koro kelo duond buche mopogore opogore kod jo Kenya mamoko kamoro achiel kapod wan ok ngima lal. Koso ngima lal itimo compensation. Machielo lal itimo compensation ka gidhi. Ing'e ni gima timore seche moko jok matiyo e sirkal. Vincent ok en dhano to some of these people. Kisungu wacho ni they just bodies. Bodies ma inyalo tigo e ranyisi mar siasa. Ng'at moro nitie miluongo ni Stalin. Stalin ne en president ma Russia. Stalin nowacho ni the worst thing midwa kethogo any country en samitemo arm civilians. E weche kaka koro manyo timre Kitengela ni, iyudo ni nitie problem ni goons oriwre kod police. Seche mise arm goons ma jok ma civilian nigi tear gas. Nikech iwacho ni tear gas manoluar Kitengela mokwongo chal mane nokobedo nokobaye. The second tear gas to noba from Bonde. Lakini mokwongo to nyalo bet ni ng'ato mane ni crowd. Chal mane kod tear gas. So probably a civilian ne no access gi gik ma onego bed ni jorit kwe police emanigo. Number 2, issue ma compensation. Ingen compensation mokwongo kata kitimo miluongo ni truth, justice and reconciliation. Ng'amo tho kinya compensate. Kata manitimo South Africa kata mitimo Kenya ka. Ng'amo se tho, ng'amo se lose ngimane. There's no way minyalo compensate go ngima moselal. Compensation nitimo miluongo ni symbolism. Ni ng'at manene nyalo bedo notimo makosa no. Go mos. Labda chwayruok manotimre chande ng'ane otho. To wan kaka jok ma nyalo bet no perpetrate gini wanyalo mana goni mos. But ok en ni compensate. Ng'amo tho ni compensate nade. Bro nyuolo nyathi moro. Abato juang chade nyuol moro kendo. Kijana motho no kenya nyuolo moro kendo. So compensation and symbolic. And then ranyisi. No, we are sorry. Go mos. Mane compensation. To ingen 10-point agenda mane nitiere chande. Achiel kuom gik mane nitiere ni mondo compensation, inclusivity of government, to mane gik mane ji winjre. Kapo ni ji winjre to 10-point agenda gi otimre. Poko timore. Sani koro Jumapil kendo joge paro ni joge Sifuna gi group manyoro nyonde Kitengela go gidhi Kakamega. Bodies. Ang'eyo ni ji dhi tho. To gi tho from what? Ok nkech anano ka ng'ato batia gas kacha gimane waria en gimiluongo ni stampede. Nikech crowd kaka koro kata Gor Mahia ka gocho gi FC. Tiwito tia gas ei crowd. Ji nyonore mas timo ko ng'ato muya nyalo tho ng'ato stampede monego. Nikech mano beg ma careless. Management, crowd management ng'ama notimo gino. Lakini kori winjo ni karagi monego nyathino en ne ogoye gi bunde mar police. Violence en ng'amoluor, ng'ama tiyo gi lweny. Seche ma ji wuok ka koro wago mbaka kae ni Cleopas, ng'ato koyudo tear gas kamwa betie ni. Mano ng'amo oluor mondo kik wawuo. Kae wago mbaka mos to wawinjore, ka wapogre wach to wapogre wach kendo waduogo winjore. Joka nego mbaka kacha, whatever was happening, acts of violence must be condemned. Kamano. Kiwacho ni mane kama onego bende rangi. Omi picha machal nade wakili Wasaga. Kamano. Ingeni katiba ma wan godo mar Kenya man wakalo 2010 en katiba mane nigi weche mang'eny ahinya. To katiba ni chiwo gimiluongo ni rights kata ratiro. To katiba ni bende chiwo gik miluongo ni responsibility. Katiba ni bende dhi mbele
ka chiwo roles. Article 37 mar Constitution omiyo dhano gimiluongo ni right and freedom of assembly. Kendo kidhi Article 36 bende miyo oganda ratiro mar freedom of association. To seche mitimo freedom of association ni, nyaka bende wang'e ni police nigi role mar maintaining order. To the individuals ma bende assemble gi, gin gi role mar neno ni gitimo wachgi mar assembly ni in a manner ma is peaceful and in a manner that ok chand order. Mano nyiso ni jok ma organize maandamano kata jok ma organize public events machalo kamacha, they should nyaka bed ni gin gi chenro moro manyalo bedo ni jok madhie such rallies maisha margi obedo protected. To mane nyatime yo machalna nikech sai wacho ni sai sirkal nigi lwete e weche gi duto mago mag tiyo kod obila e ketho rombe mag jogo maketo sirkal tesre. Siasa en gima nigi weche mang'eny e iye. So siasa nigi riekni mang'eny. To sirikal, of course, kaka wasewacho ni en gi responsibility ma oketne katiba mang'iyo ni seche ma ji timo rombe ailagi nitiere order mabedo maintained. To ka wan kod siasa, for example Nyamori kata Owadwa ma wuod Siaya dhi bedo kod bura, to ng'iyo ni Peter Wasaga to en ng'at ma ok en sirikal, assume ni en sirikal. Ang'o manyalo miyo Owadwa ni ok bed gi joge ne iye kanyo mondo mi picha moro owir ni sirikal ema time? Ma ok owulo ni sirikal ok otimo, to be ma bende ok owulo ni jok mane nigi romogi kata jo siasa ok organize gima chalo kama. Mane gimomiyo it's very important kuma wantiere ni mondo wang'i responsibility, rights to gi roles ma wan godo kaka oganda, ma wan godo kaka sirikal. To chutho motelo ne adwa kawo kuyo na makende aketne familia mar kijana matin manowito ngimane. Ok obedo sani kuma wantiere ni ok oningo ni wayuak ni dhano modhi rally mar winjo gima ng'ato wacho ichielo gi bunde kata igoyo manegi. Koro investigation oningo tim mondo ng'iane circumstances mane ng'ani otimre nade ochiele kod magina. To most of the time Cleophas jo maundu ga bundi ok maki. Iyudo ni jok ma innocent ma seche moko bunde mako kata jok ma seche moko ema tear gas mako. Nikech iyudo ndalo moko nyocha kane tho Raila, mane Raila otimo ne mana neno gino koro mana neno gino ma uyanga kabisa. Nadhi Kasarani mondo warit wane jakom. Nwabedo kumore dayas wang'icho to yawuoyi moko ne nie ipap goyo koko kendo bayo polise gang'owa gi kidi. To police kaka en ochiewcha to baya tear gas kuma notimore nade. Koro no baya tear gas awai mochopo nyaka kuma ne wantiere mano kwa neno jakom wawuok wadhi oko. Mane gima seche moko timore. Yudo ka nitiere jok moko ma provoke police, to ka police react to yudo jok ma innocent. To mais en gima tek sana mondo wane kaka police nyalo bedo ni oneno ni dhano omi arita maber, to bende in the same time gigengo jok manyalo ketho arita no. So Romano is the problem wan godo sani. Wakili Wasagero kama na inya, anaka godo wakili Nyamori winya ne pachi. Bende umi kibaji ni sirkal, mabende kinde malach sani usibiru kudistudio karkae, kai dokne, podo kumio pek ratiro mag Uganda. Ayanya joge mani giratiro magi magbedo girombe, kod jogo ma attend rombe machalo kama gimoneno ka chiel makitengela okelo lal mar ngima. Mokwongo Cleophas adwa chako ka ako kuyo mara kagomos ne family ma owito wuodgi. Ok en gima yot wito a member of the family. To kendo akwani mondo Nyasaye mondo ket chunye kama ber, to at the same time omigi teko mar walking through tragedy magintiere. Mar ariyo en ni ja Kenya kata dhano konego owit ngimane.
especially e yo moro amora moko luwore gi chik to kendo kaponi oganda romo. Ratiro mar romo mana kaka Oscar kod wakili osewacho en ratiro mantie katiba kendo kaka jo Kenya ne wagore ne kendo pod wa champion ni jopiny nyaka bed gi ratiro margi. Wageno ni investigations ibro tim kendo the cause mar gima nyotimore Kitengela ni nyalo bedo clarified mondo kaponi nitie kama ng'ato nyokethe to mondo action obed taken. It is important mondo investigation no tim mondo wami thuolo kaneno pichni manyowuok kanyo tiyudo ka nitie different stories mawuok. Nitie joma wacho ni chalo gima tiagas manyo okungo wuok nyo en tiagas mang'ate mo release within the crowd machalo gima nyo dwa keyo crowd no. Jomoko be wacho ni joma nyo release crowd nyalo bedo ni gin organizers mar rumo ni mondo ka giseloso mondo gi present image ni police no ketho rumo margi. Mar ariyo nyalo bedo ni Kitengela ng'eni en kama osegabedo gi tulo mang'eny miwacho ni kata group miluongo ni Mungiki ng'enye. Nyalo bedo ni gangs mopogore opogore mani kuondego nyalo bedo ni nyo yware gik siasa ge yudo ni yware samoro ni ng'amotelo ng'ama provide security and so on and so forth. So wa hope investigation ibro tim to ng'amo yud ni no oketho chik action bedo taken. But as we do that, it is also important mondo one kako ganda sama wa exercise ratiro marwa marumo to make sure ni waluo chik kendo waluo chik in a way ma protect nyaka ratiro mar jomoko kata jomoko ne bibura no. For instance, iwacho ni kamara ticha chakore kama mari rume. Omiyo kang'iyo bura manyotimore gi Kitengela no tiro ni ok otimore stadium, nyotimore ndara e chiro. To ndara ni en apart from being ni en kama ji time ohala, en be ni international road, Namanga road magolo ji Tanzania kakelo Kenya. So it's a very busy road. Maga always kede kanyo tido kantie jam. So it is important mondo jo siasa mondo wa discourage from this idea ni sama gidwa timo rumo to gidhi e chiro kama jomoko time ohala to gidhi e ndara kama gigeng'o ne jomoko ndara, because through that ema cause confusion gi ema lweny wuoke ema samoro police be mondo o protect ratiro mar jomoko madwa timo handgi, jomoko madwaro ni mondo wuothi nyalo push gi ni mondo timuru piyo mondo wuogi, and the process lweny nyalo wuok. Some people also say ni police ni mabor gi joge. To what then happened then ni jomanyo wuok katiagas ng'ato nyose wite a crowd to koro kijende mane kanyo respond ba police gi kidi. So police was defending themselves. So I'm hoping ni investigation ibro tim mondo ma otimre. But at the same time watem discourage jo siasa ma timo odwano o push the limit between rights mag jopiny mondo ket jopiny kama jopiny bro gore gi police mondo through that gi yud sympathy. Nitie bukungo manasomo ma ng'at moro mane jalweny wacho ni kidwaro ni mondo jopiny oluwi to nyaki thugi gi sirikal. To the way ma thugi gi sirikal en ni nyaki ketgi kama gibro gore ma remb japiny chwer. Kare japiny ose chwer to mirima bro mako jopiny mondo jopiny omedo gore gi sirikal. Wakili Nyamori, mana gimi wacho kar kae. E higa mar 2022 jatend piny Kenya William Ruto nobago campaign mare ka uso agenda mare mar Asla e chuny boma ma Kitengela kama ne Sifuna gi ne odhiye. Obedo ataro mar chik karang'o bedo gi rally bila cha kama Uganda ntiere kendo apaya machalo kama. Osebedo practice. Osebedo practice ni jo siasa go bura kama in chiro gi ndara majilowo. And as I'm saying this, okawach ni nitie jo siasa makoni kata makoni matimo. Nikech Ruto nokogo gi tear gas.
Karonge ngamano dhi gitia gas kama nitiere. No. Ingeni okawacho ni tiya gas ki winja maber. Awacho ni tiya gas manyo wit moko ka winju ka somo gik manyo timore. Be kaneno pichni mane kanyo. Chalo gima nyoko wite gi police. But in any case, what I'm saying ni it is not right. Kata kapo ni President Ruto not team at 2022 does not make it right. Okay? It is important ni jo siasa kadwa go buch siasa. To gidhi e pap kamo owe mondo ji obedie mondo giwe jomoko bi obed gi ratiro gi mar movement to gi ratiro gi mar dhi ohala gi ratiro gi mar tiyo tijegi. Okay? And it is a culture ma wasebedo ka wamiyo medo bet. There's a culture ma onego wa avoid mondo wa avoid stampedes ma wacho ka ni because of stampedes iro ni kada mama modhi e chiro ode uso mano mende to koro ni onyone gi jo siasa ma motur kato tho to eno ka ene gir siasa erokamano nitie duol mantie kar kae mar United Opposition mane nying magiluongore oken gin girom nade United Opposition kae moko seke okay owinyane duol Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua kod Lange mane gintieko Nairobi ka odiochieng'no manyoro o package manyo duonda Kalonzo mano kod Gachagua mano kama ne giloso nyoro chieng' wuok tich Monday meeting margi mano odiochieng'no manyoro kama ne gintiere e chuny boma ma Nairobi. Ne giwacho ne gikelo penjo mathoth ahinya ma bende ne gibedo kae ka giluwo ni to ratiro ne yudi monj ma itimo kanisa kia kwa waseyude aya nitie mana piny kanyo. Koro ang'eni ang' wayud thuolo mano mar range achiel kachiel to wach mantiere kar ka kata kapok ang' wawinje statement odhi many kawuok kuom IG wacho ni Kanja olal. Nonro be itimoga koso ng'eyo statement ewi statement migolo to ok luwe. Jomoko bose wacho ni gidhi girange kama ne omonje ubila. Wawinjane kaka ne giloso kae to bang'e abiriyo Oscar kapok akaw yweyo. Ati mpaka mkuu wa polisi ataamua ni lini atakutana na viongozi ambao ni viongozi ambao wako wanaheshimika na Kenya nzima. Sisi tunazungumza kwa niaba ya Wakenya wote. And when we come, we expect none other than IG Kanja himself to be here. Effectively, the National Police Service is no longer independent. The CS is supposed to interact with the police on policy matters only, not on operations. Kwa nini wanaumiza akina mama? Kwa nini wanaumiza watoto? The right to assemble is an important constitutional right. Amen. Utakuja Jogo House saa 2 ndio huyu Inspector General atujibu kwa nini polisi wanavamia kanisa zetu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako na haki yake ya kikatiba kuongea na watu wa Kenya. Utaajibika kwa Wakenya kwa madhambi mliofanya kule Othaya, kudhulumu wanawake na watoto kanisani. Na kwa hivyo wangapi wanasema tuungane na ODM ya Raila, sisi zote tupeleke mtu jamaa mapema? Wangapi wako tayari? Wangapi wanasema tuungane na kina Sifuna na kina Babu Owino na kila mtu? Gigithoth ahinya tageni wadau wache mathoth ahinya mantiere kar kae mule mana matin Oscar kapok akaw yweyo nikech statement mwacho ni nyalo tiyo kendo nyaka saa 2:30 mana kapod wantiere kodi kar kae kod Nyamori gi Wasaga. Gino motimore kar kacha kono jopiny gidhi godo Vigilance House gidhi go apis mano mara IG mondo gidwok giyud penjo siasa mar opposition tek kama sasa mar opposition kama na pile Gachagua ma wuoyo no ing'enda lo manen deputy president nene omondo ko wacho ni jok ma seche monego bed ni Raila ne timo miluongo ni sufuria movement chande obende ne otimo mana gik mineno ka koro sani koro timre gi. So sasa mar opposition ne you are fighting against government to government better more protect itself mondo bed in place. Emomiyo seche moko serikal nyalo use legitimate ne violence ma ok right en gima itiyogo lakini ok onego bed itiyo kode. Ngamiluongo ni Inspector General Kanja for example. Kanja manyoro nyotimo no nyoro abscond duty. Onego bed ni kapo ni jogi olo ratiro margi mar biro penje gini nyonego bed no bedo kanyo for example. Kech any teach sama serikal onego bed no is able to answer those questions. Makapo ni Kanja nyo onge to onego bed ngamiluongo ni spokesman mar police. Nikech jogi nyodhi penjo institution mar the police.
to oken gima yot tingo kendo raia kendo kidhigo kacha. To me, mano bende kendo is not even right. Meeting monego bed ni timo gi opposition leaders gi IG kanjo nego bed ni time in an organized way. A boardroom moro ma ji obet to ji wuoyo in an organized way. To Kenya timo be meeting kod IG mar police in public arena. Okay, expect ni inya biro kod jok mang'eny, population mang'eny ni mondo the IG or respond to okonya address the public, an officer of police. Koro konego bed ni kanja bet kacha to kanja kochopo to ngiso gi ni yeru jomoko ji abich kata ji auchiel ma wadhi wuoyo ge meeting to ji auchiel go bed ka loso bed ng'an donjuro iye e office mar IG kanja Jogo House asedhi kanyo. There's a very big boardroom monego mar IG moket monego bed otimo go meeting mag jo piny kantiere kod ratiro mar okolo maber. Koro the way it is organized seche moko the IG mar police be nyalo luor kata an bende kapo ni biro timo koda meeting to biro kod ji 1,000. I might not address 1,000. Kapo ni ji 1,000 gi to magi to kendo gibiro timo because action ma public ma crowd nyalo kawo en action ma seche moko kinyal bedo kinyalo deal go as official of government. Koro kanyo icha gweno to ise ogwang no gwang tati ogwanati mangweti echiel to ogwang botimo marach mar mako gweno. So anyway, opposition politics to take. It is very difficult because you're going against. But violence, mitiyogo, for example, katagi Nyamori wacha mar barabara chande. Okede kaka majogi to wacho ni jogi no gogi tiagas kendo mana kanisa. So it is not the venue sometimes. Kendo nyoro gogi bende chuny boma. Chuny boma kendo be nyoro nyogogi. Tingen koro bobedo ni koro mano en guma be accepted. But ngama tiyo gi violence. Mando ngama okdwa wuoyo. Ji wuoya to ka koro chopo kama koro violence ibo puka jok mariek te western kala ken giro yoma bila makori bai ji gitiaga sigo ji gi bunde no ji bro scare away bro scare away ji ngata kapo ni bor the political rally meeting to ngado nyalo chilo wi gi bunde kanyo. It's a very dangerous places to be. To serikali masemo ko timo gigi makelo violence. To violence not to scare people. Mundo ji kik bed mundo ji wuo to sistema ko kubera ahinya to ji ne lur nyaka karango mane kama odaka wiyo gi sani kech ingeni wajo fombo no kokono ni wadonye ka wabedi gi meeting gubila samoro ka waka sigana luro matimo ko no kidonji kendi nyaka donji gi jok moko kanyo samoro inya po kidonjo kanyo tiyogi namba wakili ni kanyalo mbulo mano matin joma tindo masani ineno ndalo mane mandamano mane mag Raila kande ne wawuok ni mandamano beti to jotho ji 2-3 ngato tho Kondele ngato tho Mathare ngato tho kata Kibira ji 3 in a day. But mandamano le mane wan go kai last time ka joma tindo masani mane dhi parliament ka in a day ka ji 30-60 tho. That means the fear is gone. Gin gidhi kadi ne giro bor gi medo dhi chon ne wage mandamano ma ji tho ji 30 di chenga chiel. Sani kore makaraka pono kendo gibro duogo tibodo ka kendo mandamano achiel jotho ji 30 ji 40 nikech agitation ni nyithindo gi beste moko gi ol kech be kaji kendo gik mang'eny be timore ji gin frustrated to kaji gin frustrated nikech management kawa manager wa governance and our politics tibodo ka seche moko ng'ato ko luoro tho gidhi adhi ka to bila chilo ji gi bunde to pod gimedo manadhi kamano wakaw yo gi sani nyakora mo gi jwanka to bang'e wayudo thuolo mano maduogo koda welo mathoth ahinya mano marange eye kae waduogo gi mathoth moting'o mae motieko sani mano mar team mar opposition kaeto bang'e ang' wakelo ni mathoth mano moting'o nyaka ng'ama dwaro komni mano mar deputy president yiero mabiro kik dhi mabor. Ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi kik bai. Nitie
Abiro mi signal. To ini bi kae. An ok adwa neno parino gi wang'a kae. Bende ini winja maber. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF. Haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho, wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni don ya wotonagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Wendo kachopo tich ang'wen nyaka jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Machini kendo nyakora moge jwang' pod wadhi nyime kae kod chenro mar piny kae ka warango chal mar piny Kenya ni to siasa tedore yo machal nade achiel kachiel kama pod wantiere ka oganda omedo oro paro gi ote mopogore opogore ahinya mabedo kae ka waluwo kendo wamedo mana koni gi kukumare ni to wach mar siasa ochung' kanye. Wakili Wasaga na waka uyueyo ka warango weche mowuok e chiro moro Nairobi kama ne jo kweth maketo sirkal tesre ne lose kendo gigolo paro ma opogore wach mantiere kae maduong' ahinya mirango en siasa mar opposition kama kaka odhi bedo kitaye to bende sirkal ya miyo gi it koko migi it gidhi bedo ka gisudo machal nade wach magiwacho ni jopiny te koro bi gidogo kae ji kanja be winjo ganda gazet makawuono kirango nitiere ite mokwongo kacha ma Daily Nation gimondike in bed with goons pacha picha moket kar kacha en mar kanja kako ridonjo ne kod kweth gi duto. Cleophas, siasa en kwano, siasa bende en science. Siasa igoyo gi objective already ka in goyo e mind mari. Gima opposition temo timo en
gimiluongo gi kisungu ni appealing to the emotions mag the masses. Mondo mi neni ni ti, of course, onge ng'amo hero ga jatelo. Kata sani kawuono ka jo opposition otong donji e telo, backlash mineno sani timore e streets gi bro bedo mana directed to them. Koro kiseneno gino ini en siasa, then okibede gi hopes mang'eny kabisa. Idhi beyond the rhetorics mag jo siasa, ting'iyo ni ang'o mwadhi yudo, what is the objective. Sani gima ng'ata dwa timo, odwa pimo ngufune. Nikech koponi dwa neno IG Douglas Kanja, nitiere procedures, nitiere channels maber minyalo luwo. Of course, ka nitiere any criminal matter, the first thing ma ng'ato onego tim en yo report. Nitiere avenues mag reporting ka police, DCI, mondo gitim investigation tidhi record statement. Of course, then kaponi nitiere askari bende modhi ataro gi tiyo gi magina kata tiyo gi telo ma en godo kata gi ngufu momiye, bende nitiere channel including the Kaipoa. To koponi nyisa ni dwaro kao dhano 1,000 ni dhi ka IG Kanja, the objective ok en mar dhano ni dwa konyo dhano gi. Objective ma in godo en mondo mi oneni ni in thuon, mondo yudie kata kaka sauti mondo koro luongi. Emi yudo ni jela ka gisedhi kodu mang'eny, sama koro luongi e boardroom to gidhi ji adi, gidhi ji ng'ata achiel. To sama udwa mondo usund sirikal, to udwa mondo ukowe, to seche ma koro iluonge, ma koro igwele, to dhi ng'ata adi, odhi ng'ata achiel. To kosegwele nyaka chieng' gini timre odhaya nyaka kawuono, obila yango ni en pok odhi ndiko statement. En jok mane nitiere kar kacha, jok mane orod e chiel, kineno clip makacha, gine jok mane kalo chiel ka wuok. Ka giwacho ni maka ni gin obila mantiere kuonde gi. To jogo mosebedo ka sero United Opposition bende osebedo ka nitiere e ute fom mopogore kata nyore wang' jowi ma Citizen kae kane gintiere otieno. Gino ma giwacho ni ne gi identify police e group cha. Ang'o ma mono gigo report? Report ni otego ne jotelo nang'o? Exactly. Ositiyo kod wach mag monj kod siasa kaka i siasa wuon. Koro mane gima wacho Cleophas. Mor ja siasa kata mar jo opposition ni report wacho kawuono ni ji 3 ji 4 notho Kitengela kata ji 4 notho. Mano e morgi, nikech at least koro giyudo kuma ginyalo wuoye. Ka ji ok otho, to bende giyudo ka opposition kata jo siasa gin kod ich wang' kabisa. Nikech ang'o? Nikech agenda ma ginyalo wuoye onge. Koro sasa midhi e rally, sasa midhi e miluwo ja siasa, nyaka ing'e ni mor ja siasa en ka there is a crisis. Nikech siasa, they thrive ka nitiere crisis. Omiyo kik ng'ato wuondwa ni wuoth ma Rigathi Gachagua gi opposition leaders dhi timo ka IG Kanja cha ni en mar jopiny. Kane gidwa timene jopiny, ne nitiere the process. Kaka ne wacho no, jok mano rony none, ka nitiere police none, ka nitiere jo civilians none, ang'o ma mono jogi, they report. Koro it is about politics, it's not about jopiny. Ero kamano ahinya. Wakili Nyamori, mane kaka irange, mane kaka siasa bende koro igoyo kendo tedre, nikech mokwongo ka report iko ne go report oge jok machopo mondo report ni ka police. Kato bang'e itiyo kod jopiny, nikech ka en ng'anyo chake wach ni jok mane e chiro cha nyoro ochopo chuny boma kendo gidhi kata low tich mano mar obila, mano kama gintiere Arambe Avenue kacha mabede kirango kubora ahinya gi office machon mano mar Gachagua. Mana kama chiegni kode kata koro dok koro kaka civilian, odok kaka japiny kendo ka entiere kacha achiel kachiel. Irange nade e kinde Cleophas, gima nyine no nyoro ka timore to gima the opposition timo en siasa, ok en dwaro ratiro mora mora. Nikech the day before yesterday, I think ne Jumapil, the IG no go statement mo wacho ni gisebedo ka investigate various incidences ma the opposition osebedo ka make a complaint, especially wach mi wacho ni ne nitie attack on Gachagua gi joge watima. To giwacho ni apart from information ma giyudo e gazetes to gi news gine TV, onge ng'ama osedhi mo report gini any police station. To ne gise kwayo in public statements, gise kwayo chieng' mane jogi odhi mokwongo neno IG ni mondo jogi odhi mondo report, nikech mana kaka wakili osewacho
en ni mondo police investigate nyaka bed ni nitie report mondo ikima nitie OB. Kose bede OB to nyaka yaw na investigation file. To investigation file no, one of the most fundamental things nyaka tim en ni ngamo make complaint cha to gi witnesses ge nyaka ndik press statement, because onge kaka inyalo process file matere ka DPP tere court ka onge facts molere statement ni mae gima notimore. At the same time onge evidence minyalo chiw manyiso ni mae kama ne police okethe chik. At the same time osebedo kiwacho ni some of gik opposition gi gin gik magisebedo ka gitimo to ka gisetimo to giblame police. There was, for instance, an incident moro ma jo tulo nowuok mowich tear gas. Tineno ka nogol e picha no, ng'ato ka wuok achiel kuom tokni mane gachagware gogo to wuok gi chuma to goyo glass mar gine dirisa machien mar mtoka no. Kose goyo to chako chikore mtoka no to giwuok girengo to mtoka machien to ng'ato mako gino gi video mondo chal ka gima ne jomoko attack gi, but in a sense gine ma gi cause violence mondo gi make go news. I think no kanyo gise akanyo one kidwa dhi neno IG to IG okay ngata he walk into his office, he seek appointment, or if he seek appointment to make sure ni appointment ni no ko clash. IG no kanyoro nyontie police training school mani embakasi manyiso ni nyoye ne official duty. So there's no way minyalo expect ni samidware IG to nyaki yude because role ne en ensuring ni jo Kenya te are secure. At the same time kineno gima nyoge timo after that en the kama ji time ohala mondo gi address crowd gima gi mobilize in the process gi interfere with the process so that I don't know ka jo ng'eny gi nyote mowacho ni dispersing gi nyoro keo gi mondo gi akanyo ni police nyoketho chik. Ang'o ma police onego tim ka jo ohala no dio ya ohala nitie joma dwa wuotho. Yesterday was a very busy day to jasiasa nikech en odwaro ni mondo o appear news odhi mana dir kamitime ohala no emo ochoke bura kendo interfere gi process to no ogo bura dakika 2-3 odwa bet kanyo for almost 3 hours. An kanene katieko en ni opposition ka realize ni gise lose mbi koro gichako piem ne headline gi group manyoki ni Kitengela ni ere ng'ama bro pia headline kawuono. So wadhi wachunge ndara wadhi kama itime ohala wadhi wabuogo IG wanyisa ji ni wan be wan ji mondo okapcha news. So mane gima timra and it is important ni the government should not fall into that blackmail. Ngato nego luche. Wakili Nyamori sebedo siasa mar opposition sani sebedo nyaka serikali sebedo activist kamera ngogie kachiel script to Chal kaka notime chon go sani itime okang'oro mopogore koro sano biro gi lony mamalo makoro dipo ne obango go serikali. Ingeni an adongo kaka activist chakre secondary school madhi students activism mawuok madonje civil society madonje chama siasa ma chama ma chung so siasa segoyo nyaka siasa ma street and ng'anyo en gima ne wa organize to ng'anyo kane wa organize one en ni wachiwo timelines ni wabro ng'anyo after 2 weeks. So after 2 weeks no one of the things what ni wachiwo notice ne police. Apart from chiwo notice ne police en ni wa organize jowa no kwa dia to choko ji chiro ni wang'anyo. The first thing en ni un ng'awa gini madwa ng'anyo and then mobilize make sure ni un gi number umoromo kusetimo then the next thing en ni we make sure ni onge ng'ama ne ok ni kodwa modonje ikindwa unless en ng'ama owinjore kodwa and that is by organizing crowd control group mane wa make sure ni ka ng'ato biro madwa kelo tulo to amako ng'ano to hand over to the police. Bik Nyamori wacho ni en gima what Nyamori is talking about mo wacho gi gin gik ma kako nego bedi to ne wasetimo kaka wacho kaka ne which is maonka wanyalo check Nyamori gi notime kamano en mbaka ma Nyamori goyo 1 minute. Number 2 issue mare gi chung e dier town to GB to ng'ato goyo siasa e dier town ni
kae kwanya blame kata the opposition side gini William Ruto wuok ga State House dhi chung e town kacha bende to wuoyo kod ji jo opposition gi bende sani chung e town kanyo to wuoyo kod ji. It is something matimo gi political class. Okinya wacho ni joge matimo yok time. The truth of the matter en ni Kondele ka President William Ruto biro limo jo Kisumu for example to chung e roundabout ma Kondele roundabout ma Kondele ni and junction Makaka Mega, junction Nairobi Road, junction Barabara Madhi Airport. So everybody gets into the mix. Gini jitime kata masifuna grinyotimo. Okupo wale makasa grinyotimo watu machungenda. It is wrong. Yes, okonya wacho. Everybody time, it is wrong. Kakanya muri wacho it is wrong. But okenya condemn one side. And political class, the elite te. Timo to disorder. Gini create disorder. Nikicho nego bed nikaber. Kakanya muri wacho no. Stadium amenity be siasa. Kata wacho marado joka nogo siasa. Ogo tiagase kanisa. It is not right mondo jotim siasa e kanisa. Kata mna liel mar jomo ko ngato tho. Leo fas nyathino tho kata oska nyathino tho. To jose biro go siasa kayo mo gigore nyaka eliendo ka ko boko matemre Migori kande. Iyudo ka ng'at ma ng'ato otho chande. En kendo bende ok miye prominence. Jasiasa mubiro yudo crowd kama crowd obire. Magigo to gin gik marongo nego benwa condemn on both sides. Gilaro microphone gite. Kama ontiere kar kanyo. Nitie wach machielo mowuok kuom wach mar United Opposition mada chako di kato akauran machielo kar kae. Mana mapiyo. Sifuna gi team ma United Opposition. Kalonzo pinyo moro kacha mangima dane mara mondo mi ayude duoko mari. Oyiene gi mar mondo migireure yieruok to ngama yene ngato onge ngato amwa gi moda timo gi ngima ne gi chama ne kata riwruok moro moda bete. Ten moro minyalo wacho ni nyalo kelo pek. Aparo ni for now kaka nene kaka analyze. And according to me Sifuna and Secretary General mar ODM. Sifuna gi Babu Owino gi Orengo gi Caleb Amisi gin jo ODM man gi paro mopogre ga another wing of ODM. Kore momiyo gichako linda functions ntiega everywhere. Mane momiyo organization bakara na parties bakara na UK kuche boydo ka chairman mar party e makelo riwruok nikech functions bedo gae jok mang'e gimoko kama jo mang'e gimoko kama e chairman no polo party leader ni enga the political leader mar that party. Oscar di bire mar Sifuna ka gilemo mare mar jagoro maduong' mano mar ODM ka pod en jagoro maduong' ka toyo penjo mapenjo sani en ni riwruok ma Kalonzo lieko gidhegi wuogi ti Sifuna gi Babu Owino gini koso gini gidonga donga kende kama gintiere karka waneno ko wuok elela kinde manok donge Kalonzo wacho ni adui mari na adui mara to jog Sifuna kane giwacho nango giwacho one time jog Kalonzo ka giwacho nango giwacho one time koro Kalonzo feel ni ka wan jo one time wate to kwari ure mondo waket gini pod iluongo ni United Opposition gin parties mopogore gi paro mopogore to nikech gin like minded ideas mag movement ok en idea mar political party movement en ka jok man gi paro machalre. Erukabano Wasaga Sifuna gilange nigi freedom mar association gi ng'ata in their capacity, in his capacity as the Senator man Nairobi, in his capacity kaka citizen, but not in the capacity mar ODM. ODM nigi structures mage ma kagi chiengi bedo piny gi nek ma jopiny endorse ni koni mwadhiye kanye kuma winjo jopiny te odhi. Inyalo neno for example last time kane ichuo kogno agreement mane nie kind UDA to gi Raila ODM. Yudo ka though Sifuna no make it clear ni en noko support UDA kena noko support William Ruto, but nikech chama no se wuoyo kaka spokesman mar party nen gi reservations mage but no dhi kacha kata noko takin kamano no somo gik mane ji owinjruogo ka. Koro onge winjruok minyalo dhigo gi Sifuna kata Babu Owino manyalo bind jo gi wafuasi gi. Wakili wacho ni chama en gima iluwo gi chik and chama nigi structures ke and structures mag chama mar ODM kaka ng'e en ni gin gi central committee gin gi national national executive committee gin national governing council and then gin gi the NDC
and therefore gima chama timo en ni giromo to gikawo position ka gisekawo position kata moa kanyo onego bed ni dhi wacho gi position ma chama wacho and Secretary General is a very critical office organs gi nikech en emo kawo minutes kendo en emo communicate gik ma owachi meetings gi. And therefore it is unheard of ni Secretary General nyalo bedo ni wacho gik mopogore gi gik ma chama wacho. King'iyo bura man nyocha otimore en bura ma ok inyal wacho ni en ODM koso en ng'ake iyudo ni nitie joma support Matiang'i kacha, nitie joma support Kalonzo, nitie joma support Gachagua, nitie and so on and so on, nitie agents mag Uhuru, iwacho ni Uhuru ema finance gi and so on. So for me aneno ka Babu gi Sifuna have to make a decision. Either nigi ne ODM, ka gine ODM, to gi stick to decisions ma ODM structures o make. Ginyalo balo sama ji discuss. To ka decision osebedo made to gibedo bound gi that decision. Kok ginyal to giwuog oko. An ing'e nan member mar ODM. To ka nochopo 2011 to ODM aneno ka make certain decision mane ok awinjora go. Na wuok oko lela ma wacho ni ana wuok. Although I still respect that. And since then, aluo path na very gine. Although I agree with them in a number of things. So Jogi have to come to a point where they decide Niki join Gachagua gini mondo gi go one time magi wachicha kata gine ODM mondo gi negotiate gi UDA for formation of the next government. Ensuring that President William Ruto is still the president until 2032. Mondo, especially for Carlos Ogi Babu Kaka Wudoma Kaluo, we make sure ni continue to obey gik mwachako neno lemu mwachako neno mabiru thuru again in terms of ndara, in terms of railway, in terms of gik magblue economy kaka port, paya, the fish landing beaches, which is affordable housing, which is reviving our sugar factories, and so on and so forth. Because magegima critical nejo luo, to wasete modwaro gigi endara gingwech to tamore, one opportunity ma making sure ni for the next 6.5 years, ma President William Ruto podnitie, watim as much as possible, kabe watemo mondo wa take yuwuot wakata nyiwam iye kanyo mondo chieng' moro ginyalo kawo kuot gi tong' ka gilaro nwa piny. Erokamano ahinya. Just a response kidogo wach mar wakili ni kendo wach mar Nyamori. Nyamori narrative mar Nyamori no ka Nyamori wacho ni wateg jowa wan kaka joluo mondo wa benefit gik monte watako benefit chande, which is right. But ing'eni ODM kama jogi laro chande to jogi laro kaka joluo. Sifuna no en ja Bungoma. Jok moko be manen go kale Bamisi giri mantiere kande maka ok gin joluo. Ting'eni ODM mara ila chande be no ken mar joluo. Lakini ODM mabedo built kaka jogi kelo create narrative ni wa think as joluo. Mana paro ni nyalo bet ni kelo be conflict e kind jogi. Paro ni yes wa benefit kaka joluo. So mi benefit kaka joluo to jomoko mane ODM ok joluo kande. How do you treat them? Onego bed ndogi paro atika onego bed ndogi paro mondo kech koro sadi koro betka wachal kaka monyaka watim analysis to wa resolve nyaka conflict manyalo bete kaka wanene for the betterment of ngama winjo wa oko kacha. Ni seche makoro wawuok Raila nen kod ogero gicha for 20 years to yaro bade magicha nyaka Turkana gicha koro nyaka Mombasa gicha Narok gicha duong. Raila tho to dibade koro ni koro wapar kaka joluo. Kao paro kaka joluo, don't you know they create conflict between jok mane igini to ok gin joluo. Oka duoke. Aya, duoke kata winjane mar Wasaga. Gima dwa ni Oscar onego ng'e. Eni asega nyiso jowani nyaka create distinction gi interest wa kaka oganda luo to gi interest kaka joma nie parties mopogore. An ane UDA to Oscar keno ja ODM kene en kanye. Sama ine ODM kuno wang'eyo ni waselaro gik moko kaka jo Kenya. To ng'enyne iyudo ka oganda maluwe machwero rembgi, oganda maluwe masafa, to sama ji obet e mesa share gini, ting'eyo iyudo ka most of the time jaluo ni oko. So what am I saying? Awacho ni sama iluwo kono to aluwo koni, whichever line mwakao,
to make sure ni wanyago dok kaka oganda maluo wabed piny to wang'e ni ere interest wa kacha nikech ultimately oganda mo depend on us mo gwedhowa kwa biro Nairobi ka dwaro Nairobi ka gin oganda luo ma Oscar kidok dala Usiaya to oganda midhi loso go gin oganda luo interest wa ma joluo en ang'o ei serikal mar William Ruto nitie ni to interest wa kaka oganda en ang'o gima Gachagua nitie ma jomoko temo nyisowa ni mondo wadhi echa. And that is why I am saying that whatever it is, we can continue being in those national structures. But those national structures will make sure no quite lose interest in Uganda. Nikech, I give you an example. For the Kenya, chama, mane Uganda luno chwere ne moma ng'eny malo Uganda mora mora. Kendo Uganda luno suffer mo kwagero for the Kenya seriously. To kane ochopo point majara mogino tho. To Uganda no wano di opogore. Mamoko neno ni Wamalo ema nyaka meditelo ne Ford Kenya, jomoko neno ni Raila ema mondo telo ne Ford Kenya. Nikech ne wadhi wa divide tekowa. Ni neno ka Ford Kenya no dhi mano wuok e lweto matinde en a small political party somewhere in Bungoma. Makata laro ODM madwa laro ni kane wager Ford Kenya kabe wang'eyo interest wa iye kanyo. To ne wabed united out of it. Did no bed ni Ford Kenya ne pod en chama makonyo. Ang'eyo ni Oscar dwa nyisa no dwa think as ja Kenya. Tadwa nyisi ni an ase thinking as ja Kenya ndalo mang'eny. Ta chopo kama a notice nyaka think kaka jaluo mokwongo. Ni wacho re think kaka ja Kenya neno ko konyi. Okonya. Sa neno okonjowa. I decided ni akwonga paro kaka jaluo, ganda maluo. Aita negotiate gi jomoko mag jo Kenya. Kecho gende ni moko gi. Sama giparo kuonde ma gintie to giparo kaka oganda gi, okay? Then kawa biro ni koro wan giwuondo wani wan jo Kenya to interest gi kaka oganda gi ema gitimo nade and ngeni kawa chuluo ta include nyaka baso pero kamano wadhi ane wakili Wasaga mondo winjre pache bende ka lap jo luo kwa bidonje but inye kaka ja Kenya kosinye kaka gima timore ni kuom higni mang'eny ne wan gi jakwath jakwadhni noriwo jo luo first kaso jakwadhni no by extension nodhi oriwo kabinde mamoko to wan jakwadhni noriwo wate to kabinde mamoko ka noriwo maybe a percentage yudo ni 50-60 but gin gi spokesmans mekgi koro ka jakwath owewa gima noweyo go joluo for example then that ODM party to that ODM party ema joluo nyalo use as a tool of negotiation. A fractured ODM and now just talking about ODM, a fractured ODM disadvantages oinyo sana jonagi moingo kabinde mamoko nikech kawuono kata for example luo kethore already Wetangula gi Mudavadi nie government pod Sifuna will get gima odwaro cha kuma intiere cha mane gimomiyo kidwa mondo ineni gini en a calculation get politics en ga calculation politics en a group of individuals bedo piny mar dwaro mondo gi control the narrative iyudo ka dhoudi moko gin gie government ka gi control for example Raila kanomi jo kanyo no mano ningo yier kaka ministers yudo kano yero wajo suba usowacho no wajo lu oyero wajo suba no yero Wetangula no yero Paranya no yero Joho no chako duogo yero Wandai a school bende no yero Turkana to jok makocha kaka no migi no yero Kabogo no yero Liki Nyanjui no chako yero ngakendo Mutai Kagwe ne onge ngata dima no ya Western ne onge ngata dima no ya Kaluo sani koro be sani sama ji manyo gimoro to ni we are Sifuna sani be is not even about ODM cha sani en koro we are Sifuna sama imenyo itiyo kodu seche mang bunde wuok ya be ang moro gi kowacho ni en Oloo more manotho to whip our emotions ang'o ming'iyo ka ing'iyo the structures nikech okdwa mondo wabed matek e opposition bende okdwa mondo wabed matek
e government nikech ka intiere government sani jo oko ka gin gi ng'at gi ma gidwa mondo obed deputy president koro kata wing mar Kithure Kindiki ni bende support joka we are Sifuna gi nikech their position is threatened seche ma ang joluo jo ODM oriwore mano nyiso niya gidhi wacho dok achiel to Kithure Kindiki ok nyal bedo the deputy president. Jo opposition ka bende ng'iyo gimoro achiel ni koponi waweyo jogi dhi e government to ka gidhi e government namba dhi bedo maduong' to ka namba obedo maduong' awa technique koni idhi nade dhi ng'adore koro gineno ka gidwa ni control koni at long last unemu lose kama jogi tiyo Oscar ena duogo mondo mi chakodi to winya ne duol mane Oburu Oginga owacho mana kaka opagi kata da mana mondo koro waloke wadonj kar kacha nitie lemo moro ka milaro to lemo milaro ni ilare nango to keto ODM kama chal nade mano kama gintiere ka no win duond Oburu Oginga ko wacho mokwongo kata ni one we are not interested e seat no mano ma deputy president machielo beno wacho ni okiti ndo sasa wanalenga mane ko makoro gidwaro achiel kachiel kora ka duon mago maga jotelo mamoko mawuok e ODM manoloso ka gintiere Kwale wawinja back to back kanyo ka gintiere kae to bang'e waduoge studio. We are not going to look for less, lakini deputy president usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. We are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. And we are telling you, His Excellency, if you want your government to succeed, if you want your second term, look at the women. Women are 28 million voters. As we go for negotiation, me as a woman with my fellow 28 women, we are saying Deputy President shall, will, inshallah, be a woman from ODM. Na wale wanaona ODM lazima tubaki kwa mapambano. Sisi tupambane, wengine wakule. Sisi tupambane, wengine waingie serikali. Tuendelee kupambana ama tutafute njia ya kuingia kwa serikali. Tumtume party leader wetu Oburu Oginga katika mazungumzo na watu ambao wamekomaa akili kama hawa chair. Nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Ya kwa kujua kiti ni mar public, kiti ni magelenga, to gidwaro power. Mano kama gintiere kacha. Oscar, confusion e message. Gini mathoth, nikech ka koro ntiere Oburu, ntiere wana moloso kon Fatuma ma. Yes. Mokwongo kapoka discuss ma adwa respond matine wach ma Nyamori wacho mana ne waselore matin tu mondo explain ni Nyamori ja UDA to wach ma wacho kae en gari ma wakili wacho gari mar ODM ma joluo setiyogo mondo gitem lenga ginene kora kiana Nyamori kendo miya history moro maberna nene no chuno ka Jaramogi osetho to no chuno na Raila mondo wuogi Raila no dhi form NDP, National Democratic Party. NDP no kano duogo 1997 no duogo gi wabunge ma joluo kende. NDP was a clear Luo party. I don't know kanya Murisani invite mondo jo ODM kande odoge party maro kendo man kod joluo kende mondo kendo gi chak form. Mano beza formula. Gumarela no timo. Mondo kolega kendo bang 20 years eka kolo kendo gaer gimoro machal kod ODM makolo kendo ntie kod jite. Mano can be a formula Nyamori. I think couple kakarela wange karela no time chande then. En no were kod Ford Kenya manindi nyaka jobukusu nyaka jokurecha to doctor dio form NDP mano dugo bna bet gi joluo kende. Nikech koro ka wacho ni koro wang'iyo no kwangi jo national. Do we abandon? Acho Marala no timo.
Let me bring that history. Do we abandon ODM? Because ODM, national marala wechane to an ODM marjo Kenya. Lakini ODM mita mokaloska en ODM ma nyalo end up in majoluo. Aya mana tika. Watch mar DP. Cleophas. And according to me, I might be wrong. Watch mar 2 term. Apparent to some level ka. Nyamori ni wako kumbaka must mkawacha kwa 2 term. Nyamori ni wafamu kwa ngurumbilu ngurumbilu mogi professional caucus. Sichema James Orengo oromo kode nga milungo ni President William Ruto elend Jojo Duoro ba James Orengo kwero President kanyo. Wan giramori ni wabet pin kaka professionals. Magramogi. Bwana wa condemn ni bwana. Kaka wadon broti en kama. As professionals, it went well. Gima timre sani. 2 term ni ngamo tamre aonge. En nan kolo ginyakelo messaging mupogre sani. Ngamo tamre wach ma 2 term aonge. The other team 10-point agenda nebeyo to Raila neno kelo bondikre gi Ruto kasifuna osomo 10-point agenda, inclusivity of government, akia compensation. You know the 10 points mane wanago kande. Watch mar adding more money to the government 10-point agenda. Gicha ne kelo milungo ni stability of government after the Gen Z revolution. A 10-point agenda ni neno ko touch egik milungo ni election agreement ma 2027 kaka ODM kod UDA dhi winjore. This other group ne penjo ni kakoro wadhi mawini no penjo maber kakoro wadhi election. Don't we need another? Okwa need another kendo agreement moro andike moro. Andike no ema koro wacho pe deputy president gi. Andike no ema koro kantie zoning ema itimi zoning andike no. But jogi ok dwar ni mondo ji obed piny mondo ndike cha. UDA kama Nyamori ntiere kod the system magintiere no. Don't want a united ODM. Mondo united ODM ndiko andike. Ma wacho ni koro Gumarala ne wacho manene jori rekod ka no wacho kama. Ni wakichukua kichwa tunachukua roho. Lakini mkia pia ni nyama. Mano ni kasarani. Kage hivi kage corporation magikod kanu. Ni kage kawiye to wakao chunye. Lakini sunkuli nyizo obeden mkia go begenango gin ringo. Ina no gik bakoro buru giri yako wacho gi. Mage gik ma joka ne invite gitu. Ma otienda mulo ne wacho, Mili Odhiambo ne wacho, Orengo be ne wache before, Sifuna Girigi be ne wache. Ni wabieg miluong Winnie be ne wache. No angoma Ruth Odinga be ne wache. No angoma mono wadhi structural discussion mondo kore ka wa negotiate. Gichako negotiate gigo e public, kako do negotiate gini. To wuok marach malich koro. Moko nego bed ngato ka kuburu kore makwa kendo koro kwalwa DP. Magi kpaningi sin 10-point agenda ka neno ko include gik moko chako wacho gi. Ne di duga to mondigero ODM. Mondo ka kori dok. Ti dok kendo ubet piny. Gandike manyien. Tandike manyien no ema kori nyalo kele gik miwacho gi. Inyalo kele zoning kidwaro, inyalo kele addition mar gik moko mudwaro ka porudo nyoka nikech mara die tika wuondi. If you go to an election maonge andike no, the votes mikelo ok count ga Oscar emano ku count nga shagwa lakini representation members of parliament maingo control of the senate and the national parliament emadi koni kokoro post election lakini kionge members of parliament tionge senators to nini kelo mbulu ka shako no kelo mbulu mano igori kamate. Oscar ada penjo ni bendi ngegi umiyo rombe mag Linda Ground mbele gumbe Linda Ground mag ODM gitemo wacho no ODM is united. Nkech no kwagi ni tok gine ni tok to Raila. Ni strengthen ODM, mimi pia ni strengthen UDA ndio twende tukutana. Jogi romo luoro mane gintono noka ka gitemo wacho ni gimanyo endorsement mano mar Oburu Oginga mondo dhi Twak kod William Ruto UDA kaka option mar gimokwongo. That is the thing. Gima gitimo sani oken marango ni 10-point agenda cha okete team. Nitie komiti ma chung'ne kero 10-point agenda kama noketi maluoro piny Kenya mangima ne gintiere Nyanza. Mano juma mokalo ka to aseneno gi Nyanza bende kinde mokalo. Kamwa lose kar kae. Lemo mar DP ni. Iparo no oken gimoro achiel mantiere Twak madhi bedo kae miwacho ni en pre-election. Sisi michako discuss makoro nyaka jo UDA be koro discuss joka Kindiki bende koro discuss koro iketho ga discussion. It is a good discussion but meant for the boardroom. Ok meant for public fora.
kama ge discuss chande kama ge yawe chande kata William Ruto no be give me your time ma tek nikech kono kindiki be koro jako timo rallies mage ka defend position mare no ad bed ni giromo kako buru giro mo chande onego bed ni timo na unity mar delegates gi unite kapon delegates grassroots ketimo to ODM bedo together romo mar kaka ji dipogre lemo chande gikete boardroom we discuss at that level lakini kitako discuss a public fora kaka koro discuss en dono koro wuok marach onyamuch ero kamano wakili Nyamori kapo kabiro ero Wasaga ayo Wasaga osai kore kanyo gi kaka josuba bende range Wasaga kanyo kinene ing'eyo ni Cleophas wach mantiere maduong' moingo weche te en ni siasa ni oseng'iednwa to block any form of unity nikech gik minotimore gi Sifuna ok nyal afford to call such a rally. This rally en rally mabedo finance in a way. Of course kaka jo ODM maro burube osetime bende gisetime marach in a way to wang'ia ne wing mar Sifuna nyaki kung ing'ea ne ni how comes ni jok madhi rally mar Sifuna kata jok madhi rally mar wing mar Babu Owino gin gi jok machalo kaka Pauline Njoroge gin gi jok ma iyudo ka giyudo endorsement mang'eny from the DCP iyudo ka giyudo endorsement mang'eny from Jubilee iyudo ka giyudo endorsement mang'eny from all the distractors even this is meant for us for our good. It is simple. It is a negotiation tactic. Nikech seche makoro ineno I paint a picture ni ODM cha koro dongne joluo nikech koro Sifuna otimore nade ogoloko mano ka idhi e table kod William Ruto kata the president whichever person idhi nyisi ni already jo luo ema koro donge ODM ni jo kabile mamoko osetimore nade osewuok kasi bedo ang'owa ibedo weak. Koro this can be a technique even from the president. This can be a technique even from the other political actors. And koro giseke to the media. You look at the manner in which the media is covering those two, the two factions. Nyisini Achiel is being used and Achiel is being weakened. And it is to the detriment Marwa. How then do you note this? Nyocha Kithure Kindiki uwuok. Mo wacho ni gin to koro ma is their position mangato kangato kanyal timore nade oknyal magi to on the other side bineno ka DCP wacho ni they are not going to support Ruto second term. Koro jogi ere kaka gidwa bedo gi deputy president and a majority of those ma follow gi are in the opposition. Wakili Wasagete mo wacho ni ute fuambo bende koro nindo nyakonchiel. Exactly. That is a ginindo ginga. Exactly. You see, when I give you manamora mo weekend ka kitengela kuso tononoka kuso serikali kama ngine. It's obvious Cleophas inyalo nene. Gijo yo ni ngama nigi wang nene. Nikejaneno porono kubiro. Obvious na. Nikechuana kaka wantire karakara mugi TV wasetting usigende giduto. Onodi osegana maka. Ngiyane the standard makawuono. Snobbish Kanja. Kichaki dhi ng'iyo ka icho ni in bed with goons. Mano nyisi nango. Have they said the magitimo interrogation ni what is the procedure mar chopogi kum Kanja? What is the procedure mar reporting an incident? Okagi ng'iyo. Gin giwacho mana in bed with the goons. Kaso kichako ndiko ni snobbish Kanja. It tells you nitiere a narrative is trying to be painted. Then of course, kineno mostly ki watch news anytime, you'll see the primacy chiwo ne Sifuna. Iyudo kinyise ni the ODM wing is with the people. I say we not once, not twice. The ODM wing is with the people. I think you're going to analyze the numbers. The ODM wing is with the people. Of course, it may not come very obvious. But in political arithmetics, political calculations and political mathematics, nitiere so many actors. One of those actors, any ibiro giwa community. Because politics is ethnic based. Number rio, ibiro gi demands. And number dek, antagonize
the opposition kata ile antagonize your competitor. Samia antagonize the competitor, inyalo use any tool ma is within your reach, including the media. Okawacho ni Ramogi, okawacho ni Citizen, okawacho ni KTN, but the media is very broad. And when this is used, there is a narrative moro mabedo painted to the public. Toka narrative no sebedo painted to the public, catch media and the informers mag the public will not question it. The public the public trust the media. Mano is a call for the media to also be balanced in their reporting. Wanu wantie ka wachunga ke onya kora moke jwan ka warange ni to miu reporde madwarore kendo kako pange e yo makare ayud wach ka wuok Nyamori Clevers rupin ka aneno kuse chungi ni dokani koni but adwana yegi gima wakili wacho ni media kineno media reporting especially headlines mag print media tineno ka gitemo mondo ginid conchiel. And I keep telling people, the media manager, and the question is, who is responsible for managing a media? Interest manema gisav. For instance, adwa ni monda awon owadwa manganene, owadwa mababu. Ninyo cha ineno ka media temo pushe malo kaka ngamonego ka ODM. Mani wacho ni kiani do no beri kingpin, kiani ene party leader. So within the last few days, to media korowe, media oduoke bakabana, media ka osifino tingu malo. Makoro chalo gi mababu, koro chalo jalwet Sifuna. Orengo bekaro chalo jalwet Sifuna. Sifuna ni, kore gima lich, to gima Sifuna setimana jo Kenya ma peka yenya momiyo nego bede ni Orengo. Mosi bede telefo igini mangenyi. Bedo jalwet Sifuna onge. Mano is media interest. Ane momi wacho ni nitie ngat moro manie tok media ni. Ma push media narrative to be aligned to achieve certain objectives. But adwana doge wach ma deputy president and running mate. To emomio ineno kanyiso jowani wakungwa ng'igi ni kako ganda kata kapok wadonje chamago. Nikech one kataka walar deputy president to wachi ni omiyo jo ODM ngamonyiso wani obro biro kaluo. It is possible ni koyude nyineno ka jo Mombasa be loso lori margi mar lando ni ngane ne Joho ema dhi bedo deputy president. Onge gima mono waloya ka bedwaro the same. Okay, so kawatemo laro gigo as kaka ODM to wacho ni ODM will represent interest wa kaka Uganda, it is possible ni wabro miss. What am I saying? And ni gimado penjo ni mbaka makori ketuwa ni wa choose whether wadwaro deputy president or not ni. Bene mbaka monego wago. Angoma interest mar Uganda e serikal kadhi mbele enango. Taneno ni interest mar Uganda maluo eni wasebede thim kuom higni mang'eny. O wasebedo ka kuonde moko dongore to kaluo to dongore. Dongruok moko no chakore kaluo. Wadwa ni mondo dongruok gi odhi mbele kendo moko ndo medwa moko. I feel ni ng'ama dwa keto ni mondo walar kom mar deputy president. Wondowa nikech deputy president gima dhi miyo wa kaka Uganda maluo onge. Budget nika deputy president. Ang'o ma dhi miyo Uganda luo ber? We atieki. Budget manika Uganda manika ka deputy president. En budget ma deputy president travel go around locally and internationally. To gi security mare gi convenience mare. Deputy president onge ndara. Deputy president onge pi. Deputy president onge budget mar. So ana feel ni kaka Uganda gimonego wa make sure ni jowa mantie ODM o push ni ODM mondo negotiate for. One be jowa mantie UDA be wa push ni UDA must make sure ni gigo be okete a manifesto. And ni wa commit certain fundamental projects madongo. Maponi pokotimore muko matimore gi mondo rum to maponi pokotimore. For instance, the ring road around the lake, watch mar dam ma onego bedi timore e kindwa gi Nandi Hills and so on and so forth. Mondo watim gigi mondo wa develop thurwa. Kwanyalo get yudo commitments for that. But apart from yudo commitment for that, wa winjire be ni nyalo miwa substantive offices ma jowa nyalo tele. Manyalo make sure
ni sama gigo nie manifesto to ket gi programs gi plans mag sirikal to jowanti ye kanyo in terms of cabinet to gi in terms of PSS gi in terms of CEOs mag corporations ma relevant mondo gi make sure ni gigo biro thurwa. However, kwa keto ni deputy president e gima adwa laro kende to wabro bedo ni omiwa gima kisungu luongo ni sentimental kata ceremonial manigi sentimental value ma gima bro kelo thurwa to onge to kombe madino konyo jowa ministry mar road, ministry mar agriculture, ministry mar blue economy to waweyo mondo dhi n'oganda moko mondo dhi ogergo pinje moko aeto deputy president biro mana flag ema wabro neno gi ndege sama obiro to gima bro konyowa go onge. So I feel the other thing katieko en ni sama wadhi negotiation kama we must make sure ni the calculus ma wadwa keto from both ends and calculus ma bro win elections kech onge tiende negotiate to gima wa negotiate no is not going to help. The interest we munda tieki. The interest wa kako ganda en ni wa secure positions ma wantiegi omedwa moko gibed functional positions to at the same time okwariembo kura moro manyo President William Ruto osechoko because kwa decide ni deputy president manyaka wayudi eni wanyalo yude yes wadhi miyo President William Ruto kuchwa but kura mane Kithure Kindiki kelo especially from Mount Kenya East to Waweto. So at the end of the day wadhi the election to wadongi William Ruto no to jomoko kawo gino pod wadhi safa mana oko. Wakili kapok abiro iri Oscar mana moro mi okete ler kadipo ni kom ni ok en kom moro ma oganda luo kata jogo mane odie moko nego bed ni menyo gi mbi madwarore ang'o miyo jo central ochunje? No. Ber mane magiseyudo gibedo gi nying niero kae wan gi deputy president momiyo wawacho ni komagi jo central pok nobedo gi deputy president so ok wanya wacho ni ging'eyo malowa okay gisebedo gi presidency but pok gibedo ga gi deputy president in the recent history mar Kenya. Anatemo ng'iyo ni function mar office mar deputy okay gi function mar office mar minister okay ing'iyane ni komiwa ministries abich kata uchiel to alternatively omiwa deputy presidency ere ma bro gero thurwa in the short and medium term. Secondly enni igeni oganda maluonyowa gimanya luongo ni a tragic period manyowa lose jatendwa. Part of mbaka mineno kagore sani kaluo eni watemo clarify our positions ni wadwa dhi mbele nango to at the same time ngama ultimately bro makonwa tong gi kuot kabro laronwa piny okay and jaduong party leader mar ODM Oburu Odinga is a very important steward kech en ng'ama osewuotho gi Raila Odinga pod o protect the vision mar Raila Odinga but ok wanyalo wacho ni jaduong gine Oburu Odinga wadwaro ni obio larnwa piny for the next 30 years. Adwana chiw example mar jo Kalenjin. Jo Kalenjin kane Moi owuok so they did not seek the presidency, they did not seek the deputy in 2002 to 2022. I had the privilege ni na wuotho gi Raila Odinga madhi kode wuotho moko mana katieko to one of the bura gimanyene no ka jaduong' Oburu Odinga wacho cha ne Henry Kosgei onyiso ka wan Nandi Hills ni gin gima gidwaro ok gidwar deputy presidency gidwaro power gidwaro ni gidonji kuma nyalo miyogi mondo giduok jo Kalenjin e sirikal mondo jo Kalenjin oikre giyud gima gikelo ne thuru gi pad giikre ne lweny mabiro mbele and mai kaka ne girwako William Ruto at ministry level tineno after several years gi prepare William Ruto ma William Ruto chieng' moro obedo president so nyaka wa make sure ni wasom nyiwa gi yowuotwa mondo achiel kuomgi chieng' moro wuok no olarnwa piny. Nyamori Oscar Cleophas, Nyamori contradict himself many times. Give me a chance to contradict himself to misinform the Turu Abende. One, deputy president, Maduki Kuse Bedo, Goli Lungon Mwai Kibaki. He watching Pokini Mata vice president. Vice president. Kata vice president. Nike sana walose roles. Nike chikindecha kanin jalupu jaten pin kenye kinemacho. Ni bedo kakajo rubura. Niki constituency maa. And spring box. Micho poge presidency. One or two examples. Mwai Kibaki no rise from deputy from vice president, no? But Bedo go president. Na milungo ni William Ruto benin deputy president for 10 years. But rise Kanyo Bubedo go president.
Sani koro ngiso wan mondo wabed wa prepare ya wuotwa moko. Sama koro joge no invite joluo ni biuru mondo wariwre uru. Joge ne o compromise, buru gido compromise. Yes, it is true. We cannot go for presidency now. But joluo no accept na waonge kod wuodwa moro ma is ready to go for president because jatend wotho to it is only 2 years to election. Giluongo so it is ODM okay. Yes. Giluongo jomage nikech ko imbe chaki bagni. Nade? Ne giluongo jomage. Amangisi ni Twak ne luongo joluo ko luongo ODM. Dogi luongo ODM. To kaka ngane for the sake of this discussion. Kaka Nyamori awache ni mondo for the sake wa joluo ema discuss I respond to Nyamori wacho. Kora awuoe wach mar joluo. Ok awuoe wach mar ODM. ODM angisi ni the best ODM to en ODM ma kotukana gi Mombasa chande. To Nyamori kaka koro for the discourse ma wa discuss gi Nyamori ka wuono. Oganda mar luo. Koro oganda mar luo ni ema wacho ne gi wacho koro kikwadhi for presidency. Let's stand for something else. Koro chope deputy president mano be koro be uru. Iwinja? What they do go chie ni bro ngis wakran treasury chande. Ma ngisi ni kara the best thing koro kumwa team. Labdu strengthen ODM to motivate court members what? A parliament. So that you can negotiate makapono kuwinjire to you have the way to move. Nyamori ma wuoyo ni asenyi sikenda nuoni. Nyamori ni ja UDA. Influence mokelo kaeni. Ni mano be koro be ura waya. Mano be koro be ura waya. That is not the way we negotiate. Kapori negotiate for the best. Mibro work go to work go work lakini dwaro the best. To kaka negotiate gi usowa gin joluma usowa lakini gi usowa very cheaply. Okwada gen ki ku usowa lakini bei mugonwa ni. Bei ni wait na abramatie. Wawa tika tika Nyamori. Bei magi wacho ni. Bei magi wacho ni. Jaluo kod ODM gi gima jairo sagero for the last 20 years. Selling it for cheap makoro onge gimoro. In fact, side maro burugla diswanga kama koro gichope ni koro wachopo kae negotiation ma onge gimwadu waro koro. We are okay. Yani in iwacho ni lopani au use siling elfu apar. Kapok ngacho wuoyo kendo sadu ko beche siling elfu auchiel. Ngacha kendo kapok wuoyo we amigo ge elfu adek. Ngacha dhiwacho ni kara wawa kao gini nono. Mane kama gi drive watu. To mane kama wacho ni kama koro wachope ni winjruok chal madhi tamore. Nikech gik ma wawacho mondo wawuoye usecha kuwuoye deputy chabe tamre. Presidency usatam taparo give and take and the other side okochundren ka wawinjide go UDA gi to nyaka wawinjire wija makaka gidwaro e kaka itimo to gisewacho ni wadwaro nango presidency onge deputy onge to mag cabinet kande makato appointments mabiro to kiyiero magin at the whim of the president and mobro yiero mukao lakini negotiation en ni mondo wakauma tikauma to wami tuta mimi nangisi ni andike ber ka wandikre sani nikech ka giwuoyo ni onge gima gidhi off at all. Sani mo wuoyo kodi ni jok machungi UDA, Nyanza, governors, everything. That means ni at the end of the day we might end up ni kata ODM no ogore pinto. Kuma Chal ne wachocha. Owacho ni gini nyalo bet na scheme ni mondo to divide ODM to the benefit of the UDA elite. Come on. Adane maki kanyo kata maka wach mugik. Angeni Wasaga ndigi moda mede wiye kanyo achiel kachiel. To kama chopo iri Nyamori be nangi angekonwa kama ibere ujo nyiepo kosune jo uso ka wacho ni ujo UDA bech gi marach ina nyawe kanye en bei mana mala nyawe machipa Cleophas gima duong ma wantiere sani ni nyocho wang'iyo kitimonwa tikelonwa e mesa the fact ni wadong kendwa is a call-up. It's and luongo motegna ahinya monego wa unite ourselves. Kik wabed gi pogruok mora mora. Mane gimiyo nadwa temo wuoyo ne babu kata gorengo mondo kik gibed misused by the political elites already magisetimo calculations. Number 2, for Oburu Odinga en caretaker party leader. Kaber to wabede gi discussion moro mondo wanyalo yudo a strong party leader. Of course Oburu can be our spokesman wayie but wanyalo bedo gi structures maber and mane kwayo madwa kwayo kata jo Karamogi Oginga jo Jaramogi ni this is a time ma jo Luo se bedo so much loyal to first Raila and jo Luo se bedo very loyal to ODM so kantiere confusion mora kaka mosebedo kinene media ni naneno ka gibedo gi press conference moro chien kacha gibedie kode mondo jo wuoye $1 mogik Cleophas
Edward ni ka ji dhi manyo le. To ok wanyal dhi adhiya kopo in gi guok mosegwe tiende ma guok masuto. Ok wawach ni guok mantiere guogi masuto. But gima temo wacho ni wadwaro apuoyo. To apuoyo midwaro ka en power. Meneno buro ringa ne wacho cha. To power biro nade. Wadwaro the deputy presidency for now. Kopo ni otamowa eko wanyalo discuss any other things. Sani to en power. Sani en power no. Akaw mano ka wach mari mogik. Wach mogik mabena ngeni adwoko godo Oscar mano ka watieko sa. Dongi tol madai ka chel kende wakili mar mondo mi walore. Cleophas chingoro ne wadhi gi jadung Raila Odinga limo mjumbe mama iluongo ni Dr. Kones mwalo Kipkelion. To naido ka jaduno no luongo 2007 no luongo jodongo kala jin te moketo piny. To negi nyiso Raila ni wadhi make sure ni William Ruto o support. To akwayi gik moko ariyo. One en ni make sure ni iwe dukuri gi Moi. Muye jaduong makaluo. But mara ariyo ma most important. Makalanjin. Makalanjin. Mara ariyo ma most important. En ni William Ruto mwamini wakwere no kodhi chung president but at the same time kodhi dwaro deputy nikech pod waneno ka pod ji larore iye ka ji laro wadwani mondo odhi okaw miye ministry moro motegno monyalo wuothogo e Kenya ai protecte mondo chieng' moro wuogi sani kaluo pok wabede gi wuoyi achiel kata nyaka achiel moriwo wate mwanyalo wacho ni wanyalo miyo tong' gi kuot mondo odhi olarnwa piny kwanyalo soyo yuwutwa kata nyiwa motegno gi nyiwa motegno e cabinet gi permanent principal secretary mondo wamigi time for the next 5 years mondo ultimately wabi yiero achiel kuomgi ma mwabro luwo then wanyalo laro piny to kwa keto ni wadwaro sani kapo ni Oscar ni momiyo jothuru wabro penjo ni to Oscar no to eno represent wa gi kanye kech onge kamar Oscar serewore gi jowa ma jo ose winjore ni Oscar ne motelo no. So I feel ni wakauru positions ma nyalo konyo jowa sani as watimo mane to wa make sure ni wa prepare wa mi jowa mondo achiel kuma chingo wuog mondo larnwa piny. Gachagua no yakanye. Ero kamano. Cleophas Gachagua no yakanye. Watu mangima inyagu ni ero kamano enya wakili Joshua Nyamori wakili Peter Simba Wasaga ero kamano kumbiro kodwa kachiel kodaka Twak warango ni piny luo